Romeo bila okonye Audi. Otek kabisa Joyce. Gimomiyo otek kabisa. Rawere gi osebedo mathoth ahinya. Wan gi rowere mwaluongo ni organized groups, to wan gi rowere mwaluongo ni non-organized. Rowere ma ok organized gi, ok deal kodgi bedo matek ahinya, nikech gin ka giwuok oko, to gilaro mana moko mach ndara, gilaro mana kawo simbe ma ji nigo, gilaro mana ng'o, to gisebedo mang'eny, kendo gin e bases mopogore opogore e Kenya mangima, ok wawach ni thurwa ka kende. Koro jowa machalo jotelo ma bende koro dwaro seche moko mondo mi joma tindo gi o support gi, gin gi ting' mar neno ni joma tindo gi obedo engaged mondo mi weche maundu ma waneno saka sa ok onego bedi, ok oyot ahinya nikech police gi japiny gi leaders samoro gi kanisni gi jogo duto coordination onge maber. King'rango Kisumu ka mwantiere ni Kisam, namba mar yudhe osedhi malo mohingo control, police ok nyal control. Mano en adier makende ma ng'ato damre. To kore kwariyo higa mar rach, higa mar 2026 kwachiko 2027, ka ok wachako go mbaka kaka dwa go mbaka, kaka dwa bed gi rowere gi sani, joma tindo, the young people, ka ok wanyal chako go mbaka kaka joma tindo wanyalo bedegi, to onge ng'ama safe. And adwa nanuo mano, onge ng'ama safe, onge mwandu ng'ama safe. Ne jowa makoni Nyanza mangima nyo wabedo gi kwe makende. To kwe no ng'ama timo conflict management wacho ni the absence of war does not mean there is peace. Ni onge mar lweny ok ng'is ni kwe nitie. So nitie kama wanie matek ahinya, to nyaka wachak go mbaka ni sane. Governors wa, MPs wa, senators wa, county assembly members wa, jokanisa, police, mondo wang'i ni dwa dhi wachiko kanye, mondo mi katiba, lek mar katiba marwa ma Kenya, manie bills of right, bills of right kamutingo article 34 mar ratich media, kamutingo article 35 mar access to information, mar japiny yudo information. Magi duto nyaka wang'i ni wagoye mbaka mondo Kenya odhi kama ni Krigla dware.